Ywaruok nyono e gweng' ma Igoji e kar chung bura ma Imenti South e kaunti ma Meru. E kinde manyo obila temo tamo manen gavana ma Meru Kawira Mwangaza dhi nyime kod romo mar jolojo piny mong'ere kaka Okolea. Konyiso ng'ur mare, Mwangaza koni en kaka jadolo nyodhi e romo mar kanisa, kata kamano obila nyo ogeng'one ka gikoni onge romo mag galamoro manyalo dhi nyime ka ok onyisgi. Mwangaza kod johera mage osewo josiasa ma gikoni temo thire kata bang' kane osegole e kom mar gavana e kaunti ma Meru. Kawuok e kaunti mano ma Meru en ni jagoro mong'ere migawo malo